Club mar Gor Mahia keto pachgi mar loko loch e piny mar Egypt e kinde ma gibiro rakore gi club mar Ahly tielo mar ariyo tuke mag CAF Champions Lig. Kogalo mane osemole boma mar Cairo kendo timo rako margi biro rakore gi club mar Ahly e tielo mar ariyo e tuke mag CAF. Kogalo nologi club mar Ahly gonde 3-0 e tielo mokwongo alap manyayo. Kar kamano pod gino nitiere. Leonardo Neiva ma en kocha mar Gor Mahia geto ni gisetimo ikruok makare kendo jotugo ni gino matimo makare. Jaloche kind Ahly kod Gor Mahia bidonje tielo mag grube. About Kevin, the goalkeeper, he just feel a little injury in his shoulder. So we are going to start with Caleb. And then Gary coming to the bench. Even the other players that are going to stay on the bench, you know, football. We need to follow the proceeds. Yeah, we have a lot of good players in the club, so it was not making it difficult for me to adjust with them. Like when we are playing, we understand each other. So I think that's the reason why I am performing and I'm giving out my best. Then Migama tuke Kipchumba Murkomen